luwore gi sako, wan sako wato ti gi ng'ama onge gi gige tich. Kopogre gi mano bende chik machielo mar apaya ma bende Kipchumba Murkomen wach mar mondo mi oketi en tiegruok mago mag derepe. Kinde mosekalo waseneno kata mana ka NTSA bende tiego kapo nono ni dwari ni license mari nyaka chiwni tiegruok mi penj bende ng'e symbols mago ranyisi mago road signatures e yo makare. Mano timore kata NTSA wacho ni kata mana thoth derepe bende fail, ok gikadh test. Ok gikadh test gite. Kaka sani kama chik non tie maka license mari orumo to ok idhi renew kirenew to ok accept nyaka idoge nini tiegruok mar riembo. Koro mano miyo nikech derepe ko nodhi e riembo kapod gin vijana sani koro gin wazee nitie kuma gibe momedi transport ka gisebedo wazee ka ok ne gidhi e tiegruok mar gik momedigo. Koro mano dhi konyo drivers ka gima tich orumo tidok e school. To road signatures ranyisi mag yore mopogore opogore kuom ranyisi magi koro ne long distance nikech ang'e ni town service